Erokamano. Meshack Odede, mana kama nitiere kar ka, sirkal dibed ni timo gimoro ma jopiny kia, to kapo ni telo ne nitiere kama chielo, ma ng'ama ne siro mondo mi oyude kom, kom jatend piny ni, bende de wantiere kama wantiere odiochieng' ma kawuono, ka wawacho ni nengo ni koro olwar piny, nikech ma en lwar ne piny, iwacho ni gi omenda moro maluwo, koro wantiere e bwo siling 200. Ong'e dwe mokalo nolendi, ne wantie kata 199, kawuono ero waneno kama wantiere, kama oganda mathoth dwa ni mondo uchumi mar Kenya obede, duoko nengo piny, nengo mar mauta piny. Dibende sirkal timo gimoro ma jo Kenya kia? Erokamano Cleophas. Adieri to en gi dhogino ni nitie gima sirkal timo ma jo Kenya kia. Either nitie gima gitimo kata ma ok gitim ma jo Kenya kia. Gima onego wakwong wapenjre ni ka dola ne idho noa kanye ka William Ruto donjo e telo to dhi nyaka kanye. Nikech ok onego bed ni istava kata iketa kech the whole day kaeto koro kimiya alot mo matin godhiambo to nyaka paki. Nikech ni iseketa kech ma koro ang'e ni kech ogoya ngoga kendo kech dhi nega. Koro gimoro amora matin mimiya chuno ni nyaka paki. So dola noa kanye ka William Ruto okawo telo to dola nochopo kanye. To sama koro wawacho ni koro ridore ni, oseridore marom gi kuma noae kodhi malo koso oseridore maromo nade? Mago penjo ma nyaka wapenjre. Mar ariyo, kwabiro e gik machalo mafuta. Akia kaka dang' awachi nikech kama bete ni, e kinde moko ema nabete ka wawuoyo e wach mafuta, to waneno ka jotendwa machalo deputy president gi mamoko wuotho e kor piny Kenya ka kalando ni gin gima digitim e gini onge nikech mafuta mar jo Warabu to Warabu emoketo bei to ema control gik moko. Koro an bende sechegi achako ang'iyo mana kamera tir tagone Warabu erokamano. Ni Warabu kar uwinjo ywakwa. Ma Warabu ema koro iwacho ni Warabu udwoko. ema koro an aduoko negi erokamano nikech Warabu ema nonyisa gi jatend piny gi jalupne ni Warabu ema control gigi, gini ok gin. Mano sama koro ne jo Kenya owuok gi uwi ni wach mafuta negowa. Duoknwa uru wach mafuta. Wawinjo matek. To giwuok giwacho ne jo Kenya ni gin gima digitime gini onge. Warabu ema oketo nengo mafuta kuma okete. Koro ok anyal chako bedo ka machak anyisgi ni nitie gima sirikal otimo kata gima sirikal timo momiyo gini odok. Warabu ema ng'iyo kamera tir tanyiso ni ero uru kamano Warabu. E kindeno Odoyo Wigi kigone Warabu erokamano gi Meshack Odede.